mondo wanyal konye. Okay. Ochako penjo moro kanyo ni ng'ato kwalo taya cha. Penjo adek. Ya, penjo mar taya kokwal. Yes. Adiero ken gima yot kech ikwayo ni ng'ato ka ng'ato rit mwandune. To kaluwore gi kako los tache gi, kata ka nidwa manye, midhi miyude. en tich mapek. Okay. Koro ng'ato kopo nidwa no manye to bro chuno no dhi ka polis mo report kaluwore gi chik mar piny. Wano ko yienwa ni wawuogi wadhwa manji kech kanyo kor security. Okay. Koro wakwayo jopiny ng'ato ka ng'ato sama ous ni taya make sure ni obedo installed. Solar obedo installed e witado, tachi obedo installed e yot. Ya, to ka gin matindo tindo na mwadhi go e chiro aina mo wacho no ko iluongo ni boom. Gi pro. Ma ng'ato nyadhi go kata kwath ama yarita gotieno. Mano koro chuno ni ng'ato ka ng'ato mana ka kirito bag ni kidhi wuoth. Wakwayo ni ng'ato ka ng'ato one. To ko kwanye to tiende ni wanyang'e wuon go. No kwanye to yude kumoro to wang'iyo mana serial number. To wang'iyo to wagochone to waduoko. Mano gima wan watimo. Okay. Kamano. Chandruok manyo penjo ni to kata ka osekwale kamano to kapok otieko chudo to pod system wacho ni onego bed ochulo. Kuom ranyisi ana nyiewo boom no to nitie pesa machulo pile ka pile to kwale system expect nana dhi nyime kod chudo. Mano koso nyalo bedo ni kasego report ka police ta notify ofisu to nyalo lore. Koso unyalo konyo customer ni nade kaka mana simu. Yes. Koro ntiere gimiluongo ni out of warranty. Yes. To out of warranty tiende ni gimoro otimore mane ng'ato ok nyal geng'o. Koro ntiere ng'amolalo gik moko te. Okay. Nitiere ng'amolalo achiel kuom gige ka. Koro luwore. Abo mi kaka ng'ato ma okwal solana. Oh yes. Ama taye mokwal. Kibiro tuami taya machielo. Koro wanyalo medo ni loan ewi moro cha kendi dhi mana mbele chudo. Koro muda mar chudo mwa medo ni. Okay. Nitiere ng'ama sola kende mokwal. Koro mano kendo wachakwa goye. Koro mani luongo ni component pricing. Okay. Ya, koro mano bwachakwa yieni ichulo mos. Kamano. Kamano ahinya. Aito penjo mogik oywa kanyo ni kisetieko chudo to taya neno mamiri ni en week manyalo wachang'o. Ase tiyo gi tache gi. Kenda gombo ni tache no okang'e ni en mabor marom nade gi our experience center. Wan gi engineers kacha ma nyang'iyo tache no. Lakini gima anang'eyo maber ma amiyogo jopiny chir ni onge taya mar Sun King ma nika ndalo misechuli tieko to koro koti. Mano tiende ni taya no ok ti kako nego ti. Mano gima nego dogo ng'i mondo watim ne research ama investigation mondo walosi mondo dogo tigi taya madwarore. Kamano. Kamano ahinya. Maramogi? Oyawre. Ma tiwuok Mark Aluga da peng. Mark Aluga machiegni?